Kawadhi bedo jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Siaya oseyo piny owacho e wi ng'ikruok ma kinde ka kinde e lai manyien mar somo mar CBC. Kotelegi kod jakom mar kuku mar Andiwo Obondo Foundation, Thomas Andiwo Obondo, giwacho ni CBC en lai makare mar somo, kata kamano piny owacho thiro dongruok mar lai no. Obondo oko ni piny owacho ne ok oikore makare tayo lai mar CBC, kolero ne piny owacho ok osebedo ka chwalo omenda kaachiel gi gige somo e saa mowinjore ka bende onge tiegruok makare ne jopuonj mag CBC. Owacho magi kinde ma ne gichwalo kony mag gige tuke skund primar ma Bondo Township. TBC is a very good program, but Sirikal to fellow. Sirikal fellow system ni samoro jopuonjgi retooling ok timre maber. Samoro ji ochomo grade 9 kata sani wadhi e transition to jopuonj pok oiki. Mano failure achiel maduong' ma wan go e CBC. Mar ariyo ni samoro capitation grant monego bed ni jopuonj tiyogo ok bi in good time. To kobiro to bende samoro tin. Mano gima koponi sirikal nyalo ng'iyo to program ni biro dhi maber kabisa. Gik ma koro watimo kaka individuals kata mana charities gi onego bed ni gibedo program mag sirikal. Nikech CBC way about talent. To talent jopuonj ok nyal harness kuom nyithindo ka onge investment e yore mag kits kata yore mag tools. Wan kaka school kopogore gi somo mawabere kabisa, wasebedo kwa time maber. Kendo sports bende wanacha talent mag nyithindo. Emomiyo ka ne waketo kwayo ne jatelo, otimo kawuono, warwako kabisa, kendo wageno ni uniforms momiyowa gigo mokelonwa kawuono dhi konyowa mondo waik nyithindogi ka luwore gi CBC curriculum mantie masani.